nyake kaunti ya Migori nyakorom gajwan kama moko kuom rawere Nyiri mano mako yie ma oyo e sub county Masuna West. Kaunti ya Migori koro chako chenro mar puonjo rawere wi yore mag ritruok kendo geng'o obadho manyalo miyo gin bende gigamiye ma oyu. Matimore kata ma gitimo ka gitenre kod migawo mar thieth kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho. Jafwambo mar Migori Juma miyo waler mar wachno. Mako yie momondo kind rawere pod en midhiero ma piny Kenya pod kedo godo. Lipot mawuok migawo mar thieth yango ni kuom rawere Nyiri 5 ma hikgi nitie e kind higni 15 nyaka 19, achiel kuomgi nitiere kod ich kata osenyuol. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma bende pod rawere mathoth mako yie momondo e atamalo 20. Koro kane giyudo ich moiw to thothgi gidhi giwe skul. Sama gisewe skul, oseyudo ich onyuol, owe skul, en dala ka gin gi jonyuolne. To samoro jonyuolne be gin jok moko ma ok nyal. Migawo mar thieth ka otenore rwego mok mago mag piny owacho e kaunti ma Migori tiyo kod yore mopogore opogore e kedo kod mako yie momondo ma oting'o tiyo kod rawere mane omako iye kapod gitindo. Waromoga every Wednesday. Waromoga e facility e hospital mar dispensary. Wawacho weche mag progress mag. Koro madhi skul gi gin kwaromo kodgi waromo ga kodgi mostly e weekend. E sub county Masuna West mokum rawere go Nyiri mane omako yie momondo e bwerruogno ma ong'ere kaka binti shupavu Romeo Septalo mar Bondo tich adek ka tich adek kama ipuonjogi yorego mag ritruok. Puonjno ma bende ka gidogo ma giwuoke bende koro gitiyo godo e puonjo rawere mamoko. Na mako ich kan giga paga uchier but kana winjo ni binti shupavu obiro na join sana sani wase experience ni mine ka okoka family planning chon moko monyuol chon ginyalo mako ich kata gidweche 4 kata gidweche 5. Jok mowe skul nyalo yudo ka onyuol emomiyo we skul. Koro ing'eni sama en dala ni mondo miyo chako yud ich mar 2 yot. Moko kuom puonj ma giyudo en yorego ma komo nyuol ma gin giwegi kaachiel gi mamoko nyalo tiyo godo e geng'o mako ich moyu. But family planning kan tire ng'ato manigi shida washare kode. Planning nopuonjwa kaka wanyalo tiyo gi implants, wanyalo tiyo gi pills and wanyalo tiyo kata gi coils. Puonjwa types of family plannings masani an godo gi hint momondo sani okanyal timore nade okanyal bedo godo. Ka okalo kuom puonj ma giyudo moko kuom rawerego osedok e sikul kendo dhi nyime kod sombgi. Especially an osekonya mang'eny ju kana ng'e loso sabuni nitie omiya ma nyaka dok e skul ma sani an e college. Ne rawerego ma bende onge kod lek mar dok e sikul ipuonjo yorego mag ohala ma oting'o loso sabun ma bende gitiyo godo e bero ngimagi. Mondo mi nyako matin yud ich, oyudo ich nikech samoro rem mar pesa kata chan mar pesa. Mae mabiro kele mondo mi dhi odwar pesa then bahati mbaya orom koda ich. And by now ang'e kaka nyalo tedo kek, nyalo loso sabun, manyalo uso, mayudo godo pesa, manyalo ritora go kiana wuon kata tegemea kuom jonyuol. E kaunti ma Migori rawerego Nyiri mose mako iye malo 80 osewuok oko mar puonjo rawere owetegi kaka ginyalo geng'o mako yie moyu e bwo chenroni. Juma, Ramogi TV, Migori.